Kwa kanyo ni atamala 14 mar thoe mag nyithindo e kind higa mokwongo kod higa mar 5 e pacho ka endi ikelo kod tuo mar nimonia. Mando yangi kod migawo mar thieth ma okoni koth oula masani koro chweni, chido kod fundruok mar kama ji odakie nyalo kelo landruok mar nimonia. Kaka jafombo marwa Diana Londe lero, nyamrerwa bende ojiw mondo mi obeda kicha kendo limo mieche mar rango ngima mar nyithindo. The state as a media represented En romo mane okelo kanyakla jokanyo mag sekta mar thieth pachoka kod riwruoge ma ok mag piny owacho. Lipot mawuok en ni tuo mar nimonia otele tuoche duto manego nyithindo manie higni 0 nyaka 5 ok e pachoka kende to e piny mangima. E odiechieng' ka odiechieng' maromo nyithindo 2,000 wito ngimagi e piny mangima. E pachoka atamalo 14 mag thoe mag nyithindo ikelo kod tuo mar nimonia. Direkta maduong' mar weche thieth e migawo mar thieth Dr. Patrick Amuth mane olosi romono koni jonyuol kod jorit osembeko kanda e ringo kod nyithindo man gi ranyisi mag nimonia e kuonde thieth. Atamalo 42 kende ma itere kuonde thieth ka 58 to dong' ka yware gi tuoche pacho. Gino magikone ka ngimagi. Pneumonia remains the leading infectious cause of death in children under 5 years. Less than 50% of mothers seek care for pneumonia-like symptoms. Yangore ni muoch mar coronavirus e pacho kae ne omiyo kwan ma nyithindo mayudo nimonia medore. Chak corona nyithindo gine gin 400,000 ka kwan no nyaka sani hawa 800,000. Gi koth mapek mar oula machwe pachoka, jolony koni poni ler makare kod ritu kokoketi ok mana ne nyithindo kende. Kwan ma ji mayudo tuo ni nyalo medore pacho kaya. Flooding, maybe what we need to be careful about is still the wash, the sanitation and hygiene practices. And even with flooding, sometimes people might be displaced, and then now you find many people concentrated in one area. So it is that lack of good ventilation. If a child then gets an infection and you're now concentrated in a packed area, you'll transmit the pneumonia or respiratory diseases more easily. So the flooding itself will not cause the pneumonia, but it is the conditions that come with it around wash, around nutrition, and around the ventilation. E kinde ma piny owacho keto kenge mag neno ni tuo ni okedgo, jonyuol kod jorit nyithindo ikwayo ni obeda kicha kendo lim ute thieth poni gineno ranyisi mag yweyo marudhore, fuolo kod liet, kod nyathi madagi chiemo to kore thung'. We have the tools and solutions to be able to change this narrative. And they are simple tools. They are not rocket science tools. Simple, from breastfeeding to immunization to hand hygiene, sanitation, preventing air pollution, and simply educating our mothers on the danger signs to look for and good health-seeking behavior. Bende okwa mondo jonyuol kod jorit otiek chanjo ne nyithindgi. Diana Londe, Ramogi TV, Nairobi.